Ka Ramogi TV chenro mar Rameny Piny nasingo ni wantiere kanyo gi twak gi Roy Otieno achiel kachiel kantiere kaunti ma Kisumu. Wadwa ng'eyo chal mar wechego mag pur nyakwar Mgajwang'. Nyalo paro ni gwenge ma Kaluo, gwenge mopogore opogore ma pacho ka sani koro nigi oro matamre gi nono. Ka bende migawo mang'iyo wechego mar kor lwasi bende osewacho kanyo ni thoth gwenge ma pacho ka dhi bedo kod nok mar chiemo. Wadwa ng'iyo gigo ma bende nyaka koro jopur tim maneno ni kata odoko ni pod onge mar koth dhi mbele to chiemo nyalo yudore e pacho kanyo kod mago jam. Kete mana kanya tudi kodwa 2 3 6 0 ka bende wantiere mbui Ramogi TV nyiswa pachi kata kopo ni in gi penjo bende inyalo chwalonwa e mbui kaeto bende inyalo chwalonwa e ote machuok. Oimore Roy ka intiere achiel kachiel e kaunti ma Kisumu ageno riyo makare wami thuolo mar oro mos makende ne nyikwa Ramogi Ajwang' kapok wachako twak. Erokamano Lydia, ago erokamano kuom miya thuolo mar bedo ka. Gi nyinga iluonga ni Roy Otieno Dawa, ajapur ma Kisumo kendo adak Kisumu County ka. Aa e dala mar Nyalenda. Agonu erokamano jopiny, warwakou ahinya e twak ma kawuono. Erokamano ahinya Roy, erokamano bende kuom loso thuolo mar goyo kodwa mbaka kaka jalony ma bende tiego jogo matiego jopur. Ang'eyo ni intiere gi lony mar arieya e wechego mag pur. Odhiambo ma kawuono japur nitiere kod penjo mang'eny. Otemo penjore ni to kaka oselandi gi migawo ma bende ng'iyo chal mar kor lwasi, nitiere nok mar koth ma bende dhi nenore e pacho ka. Ere gima nyaka japur tim mar ikruok ne wach machal kod ma? Erokamano Lydia. Adier makende ni gi sama wawuoye ni to wasebedo gi lokruok mar lwasi maduong' momiyo kata koro kodhe mane wanyalo ng'eyo ni dwe kama koth chwe sani waonge godo. Omiyo sani akwayo jopur gi rowere mar jopur ni waaye uru e ng'iyo kor lwasi ni kodhni dhi chwe dwe kama to wadonjuru e pur masani ma koro wabotiyo gi pi ma wan godo piny ka kaka aochewa kata nam mondo walos godo yore mar chiemo. Nikech sani ka wawuotho e alworawa mar Nyanza ka, wayudo ka chiemo tin kabisa kendo iyudo ka ng'eny chiemowa wuok kuonde ma oko kabiro mabedo ka. Koro akwayo mana jopur ni wang'iuru avenue mopogre malure kaka irrigation system mondo wane kaka wanyalo keto pi e puothewa mondo wapidh cham manyalo pidhowa wan wawegi. Roy, awinjo kiwacho wach mar kuyo pi ne cham ma pacho ka sani oganda moyo milion 4.1 ni kod kech e pacho ka ma en medruok mar 17% kipimo kod dwe mar 5 higa mokalo. Bende nok mar chiemo, tuoche mikelo kod nok mar chiemo e kind nyithindo bende osemedore gi 50% ka sani onyono kwan mamalo mar 940,000 e pacho kae. Gwenge ma Kaluo oluoro kata oluor gi Nam Lolwe. Nam Lolwe en nam mantiere kod pi nyowuoyo. Eka bang'e neno ka kata wawach ni nitiere kit pur mar kuoyo cham, kuoyo pi ne cham minyalo tigo to en gima ok timre e kind oganda ma Kaluo. Ere gima nyaka jopur tim kata ere kaka piny owacho nyalo donjo e wachni maneno ni oti gi pini makare mar keto nyak mar chiemo bed kuma kare? Erokamano. Gima nyaka kuong tim en ni sirikandewa ma wan godo e counties wa ka nyaka koro ng'i ni piwa mane nam ni wanyalo tiyogo nade kaka jopur. Sana sana jopur man alwora e nambwa mar Lake Victoria. Onego bed ni puothegi gi kiwuotho alwora e Lake Victoria kia Kisumo michopo nyaka Homa Bay, ibo yudo ka puothe mantie tie nam oling' kendo ok tigi. To nikech iyudo ka japur onge gi teko kata gi nyalo mar golo pi e nam machop e puothe. Koro akwayo ni sirikandwa ma counties wa ma Siaya, Homa Bay, Kisumu kod Migori obed gi paro maber kaka wanyalo ywayo pi kowuok e nam machop machiegni gi japur mantie kata 200 meters away kata 500 meters ni pi mane nam cha nya wuok. Aneno ka jo Homa Bay nosetemo kendo Homa Bay wan gi Oluch Kimira matemo konyo jopur ma kanyo kendo ibo yudo ka nitie lokruok e puothe mantie e tie nam ma Homa Bay gi sani. Wakwayo ni gima timre kocha cha ema mondo okel kendo otimre Kisumu ka kendo ochak otimre Siaya mondo mi jopur obed gi teko mar yudo pi mayot kendo machiegni gi puothegi. Bende nitiere wach mar kethruok mar ber mar lowo ma bende yudo ka Nitiere kit pur ma bende loso nyadhi mar lowo, medo lowo bedo gi teko mar loso chiemo makare. Nyise oganda jokanyanam kit pur ma bende sani nyal tigo mar neno ni ok chal mar lowo okethore kendo gineno ni kata mana keyo odong' ka nitiere yo makare. Erokamano. Chal mar lowo osekethre kaluwore gi kaka watiyo gi lopewagi. Imiyo ka sani wach mar fertilizer ming'iewo e duka ni osebedo ka ema watiyo godo ahinya ka watimo wach mag pur. Tiyudo ka fertilizer gi ka watiyogo ndalo dinuoya dinuoya, tiyudo ka koro oketho teko mar lopwa cha, mamiyo koro kata ipidho cham moro bang'e, tiyudo ka kok itiyo gi fertilizer no, tiyudo ka koro cham ok dhi maber. To sani kidhi e dukni wa miuse fertilizer gi, tiyudo ka gunia achiel sani oingo siling 6,000. Mano oingo teko mar jopur mang'eny kabisa. Imiyo ka koro jopur gi pitho apitha kamano to kendo cham ma gipidho ok wuog maber. Koro sani walando ni jopur odok e pur manyachon ma watiyo gi gigo ma wan godo. Kaka sani waloso gimiluongo ni organic manure. Organic manure ni walose gi gigo ma wan godo e pinywa ka. Kidhi seche moko e chichewa Kisumo ka wan gi chiro maduong' ni Kibuye. Kidhi Kibuye tibo yudo ka wan gi waste mang'eny mag chiemo mantie atiya kanyo. Ibo yudo alot, machunga, maembe, avocado. Kowitgi awita kanyo kendo gitop kanyo. Sama gitop kanyo, magi e gik mamedo kendo ketho kor lwasi. Nikech chiemo gi kotop, gigolo gas moro iluongo ni methane gas mabiro kendo dhi e kor lwasi. Kendo ineno ka ema contribute kata kelo ng'eny mar koth lalni. Koro wawacho ni sani kaka food waste no wan kaka wan Kisumo ka, wakawo food waste gi kendo wachoko gi mwadhi mwalosgo gimiluongo ni compost manure. Compost manure ni kwaseloso tiyudo ka wakawe kendo waduoke e puodho kacha mondo wamed godo tekowa mar lowo mondo lowo wa ogol chiemo maber kendo chiemo manyalo pidho ogandawa. Roy, dipo ni inyalo ng'ado rieko ne jopur mondo giwere gi mbolea kata manyiwa ma sani koro piny owacho osingo kelo mbolea buora kata moko be sani osebedo kipogo e kor gwenge. Ere pachi e wachni? Bende nyaka koro gidhi gikaw mbolea e gitigo koso gimany mana compost miwacho ni iloso gi gigo ma bende osekethore, gigo ma bende koro nyalo bero nyak mag lowo mag gwengewa? Gi an daher mondo akwa jopur mantie alwora mondo o embrace gimiluongo ni compost manure mondo walos manure wa kendwa mondo watigo e puodho. E delni wa kwawuotho to wan gi dhok, wan gi diek kendo wan gi gwen. Magi minyaga mar dhiang', gweno kata diel, magi gik maber ahinya kwatiyo godo e puodho. Kar ketogi kacha kidhi e delni tiyudo kichoko kata owuoyo mag dhok tiwang'o. Akwayo jopiny ni kar wang'o owuoyo gi, wakawuru owuoyo gi to water e puodho. Ka gisetuo maber to watere e puodho to waloko i puodho to gibedo achiel mar lopwa cha. Ma biro konyowa kendo bo medo ndhadhu mar lopwa ma watiyo godo kacha mondo wabed gi teko modhuro e lowo. Kendo bende kopogore gi wach mar manyiwa kata mbolea, mano ma bende iwacho ni inyalo tigo ahinya to mano miwacho ni olos gi gigo mabende gik mabende idendo ni compost manure. Nyiswa kit pur ma bende japur maneni sani nyaka koro ketie tim maneno ni obedo gi keyo makare kopogore gi wach mar mbolea. Kopogore gi wach mar mbolea, wabo ng'iyo kendo seedlings wa mwatiyo godo. Gi sani wan gi seedlings, wabo ng'iyo kaka inyalo loso kodhi. Kodhi mitiyogo pidho, mondo kaka inyalo loso kodhi obed maber. Sama iloso kodhi cha chal ka gima koka nyathi matin. Idwa ni irite kar chakrene kaka ochako, i make sure ni kute onge kanyo machiegni. Itiyo gi, ka watemo ng'iyo ni kar tiyo gi yedhe ma iuso e dukni ka, sani wan gi buru buch kendo cha, mano en yath ahinya mar riembo kudni. Koro sama wang'iyo ler mar kothewa sama gia piny cha, iyudo ka gidongo to kendo gibo miyo kendo ginyayo chiemo maber motegno nikech gidongo ka gin gi ngima kendo gin gi lifespan maber. Roy, bende inyalo goyo mbaka kotenore gi wach mar loko kit cham ma ng'ato pidho. Iyudo ka ogandawa kokawo ni puothe ni en mana mar bando, to en aena bando higni 10 kanyo emopure bando pile ka pile. To bende ok disegi nikech nitiere jogo ma bende onge kod puothe moromo. Goye mbaka e wi loko kit cham ma bende ng'ato kete puodho, kama bende nyalo konyo e loso lwasi mar lowo. Mano nyalo konyo kabisa. E piny luowa ka kanwadongo wan wang'e mana ni puro oganda gi bando gi bel. Tiyudo ka ma emosebedo ka wapuro nyaka ne nyuolwa. Ibo yudo mana ni puotha ni en puoth bando, ma kok pudh bando to onge gimipuro kendo. Iyudo kipuro gimoro achiel e puodho ni dinuoya dinuoya. Kendo iyudo ka koro ketho teko kendo tekone mar nyak rumo. Emomiyo wadwaro ni sama wapuro, ka en season kisegolo bando, watem wapidhuru alodewa. Sana sana alot mar bo ber kabisa kendo duoko ndhadhu e lowo. Koro sama isegolo bando cha, wa make sure ni wapidho alode kaka bo, osuga. Magi kipidho tiyudo ka kendo duoko ndhadhu mar lowo kendo chako miyi pesa. Nikech sama ang' ipidhe mang'eny ni wan gi jowar kendo alode wagi emichamo e town kuondewa mwadake gi. Iyudo kiyudo pesa kendo ichako iloso puothi. Bende kane wachako nwago mbaka e wi chal mar kor lwasi ma bende bad migawo mano idendo ni MET mang'iyo wechego mag kor lwasi noselando ni koth biro biro matin. Sani nitiere gwenge mane koth osechako chwe Roy, ka bende oganda moko pod nigi penjo. Japur moro obedo piny sani ong'i to kia ni kiny omondo e puodho chak puro koso rite koth ni matin, to wach bo osewach ni kodhni dhi biro mana matin kende. Japur otim nang'o e sechegi? Sani koth mabiro ok wang'e kata ni odwa biro to odwa chwer mar ndalo marom nade. Emomiyo nakwayo jopur masani ni ginyalo chako gi kodhi moko makawo thuolo matin. Wan gi alodewa makawo thuolo matin to kendo oseromo aroma kendo nyalo keloni pesa kendo keloni chiemo. Alot kaka dek, osuga, bo, mito, magi alode ma kawo thuolo matin. Gikawo mana dwe achiel kende to kendo en oseromo kendo inyalo use kendo inyalo yudo chiemo mipidho. Koro wang'iuru gigo matimo maber kendo timo piyo mondo koro walaw godo masira ma wan godo sani ni. Nyiswa gino ma bende itimo, ni wacho kacha ni ipuonjo jogo mapuonjo jopur. Gin ang'o gini mutimo e gwenge ma kaluo mar bero yuto mag puothe? Gigo ma bende utiego jopur mondo otim nang'o? Ere gik ma bende utemo nyisogi mondo gitim mondo mi gine ni nyak mag puothe obedo makare? Gigo mwatemo puonjo jopur ni sani kwang'iyo wach mar koth kata jopur man gi thuolo mar olo pi e puothegi, kwang'iyo tiyudo ka wadwa ni watim pur moro mar rito lowo kendo wadwa ni teknoloji mwakelo en puonjo japur kaka onyalo tiyo gi pi matin to kendo pi matin motiyogo ni konye e pidho chambe ni marom machiegi. Kaka sani wapuonjo jopur, achiel kuom puonjo pur en timo umo wi lowo. Wadhi e puothe wayudo ka ng'ato opidho skuma, koro kiseolo pi to chieng' cha be sama rieny kamano to boyudo ka pigni evaporate mapiyo kendo we lowo. Koro sani wakwayo jopur ni ka in gi lum kata bungu moro to ibeto to koro iumo wi lowo. Mondo sama iumo wi lowo no ibo yudo ka chieng' ok go lowo cha ma direct. Kendo sama ok ogo lowo cha iyudo ka ng'ich mantie e bwo lowo cha budho kendo kawo kinde mathoth mondo omed konyo alodni ni kata gimipidho ni mondo omed yudo teko kendo omed dongo. Koro ibo yudo ki iumo wi lowo titiyo gi pi matin to kendo alotni bo chiek kendo bo miyi chiro kendo bo miyi gimichamo e ot. Roy, puonj ni utimo kure? Nikech nitiere oganda mang'eny ni pod onge kod ng'eyo kotenore gi mare gwenge musedhiye maneno ni jopur obedo kod ng'eyo ma kama. Puonj ni en puonj ma wasetimo ka wariwre gi migawo mopogore opogore e Kisumo ka. Wan gi migawo kaka Practical Action, wan gi migawo kaka GIZ, ma kendo nigi jopur e alwora malach sana sana koluwore Kisumu ka, Homa Bay. Wantie pur miluongo ni agroecology farming. Mae wamiyo puonjowa gigo ma wan go, ere kaka wanyalo tiyo gi gigo ma wan godo, kendo kaka wanyalo konyo gigo ma wan godo mondo wabed gi pur maber kendo pur ma orito alworawa. Koro en pur mwatimo e Kisumu County ka, watime Homa Bay County, kendo sani wadhi time e Siaya County. To jo Migori uonge go gi plan? Jo Migori, erokamano, wiya ne wil gi jo Migori. Jo Migori be wan godo e plan. Wadwa ni gini otimre alwora mar Nyanza te. Erokamano ahinya. Nawinjo kacha ka bende kane watwak kodi mbele kanyo niwacho ni nitiere kaka ukonyo kijende kata rawere mondo mi uyud chich chiemo ma bende wuok e puothewa. Nyiswa kaka utimo gini, nikech nitiere jopur moko ma samoro giyudo yuto gi kata otin kamano, Oyude to kata kamano ok oyud chiche malong'o mondo mi gini oduog mondo okony ngimane kaka owinjore. Ere okenge mukawo mar donjo kata donjo e twak gi jopur mauna ni ukawo chiembgi ma giloso kata ma nyak mag puothegi kendo umanyo negi chiro e yo makare? Erokamano Lida. Iyudo ka wan gi jopur kendo kijende matemo kendo donjo e pur ka mondo giger ngimagi. Tiyudo ka seche moko kosepuro alode, opuro kata muroni, opuro nyakach, opuro i Homa Bay kucho. Koro alot osechiek kendo opidhe kama duong' ahinya. Tiyudo ka koro tame ni koro to odwa dhi uso gini kanye nikech kong'iyo chiro mantie mana alworane kende to ok bi kawo kata matin, kata matin mar puotheno. Koro wan kaka jopur ma osebedo e pur ka, wasetudre mang'eny e Kisumo ka, kendo watimo gimiluongo ni aggregation. Ni wamanyo chiro kaka e otendewa man Kisumo ka, jowa man Kisumo kae man gi skunde, kanisa kadwa timo chenro moro, arus moro ida tim, to wan gi jogo ma sama koro wakawo alot jopurwa ka, to koro wan ema wamanyo chiro. Kasekawo alot tang'e ni kakawo alodani tatere e otel ma kama, koro ang'iso ma japur ni miya alot ma kama chieng' ma kama, mi konyogi kendo iyudo ka koro kikawo alot japur cha to en koro oyudo thuolo nikech koro luoro mane en go nodhi uso alode cha kanye koro oonge go. Iyudo ka koro wan wakawo alode no kaka migawo mar CBO miluongo ni United Destiny Shapers man Nyalenda kendo watudre gotende ei Kisumo ka ma wamiyo alodewa gi. Erokamano. Bende awinjo ka amor kiwacho ni gin rawere emutemo mondo umany negi chiro mag chiembgi kata mana gigo mabende wuok e puothe. Pile iyudo ka oganda wa ma kaluo kijana tieko tiegruok kata obedo ni ok oyudo tich mar ofis to gikawo gichako tije githoro hero kata mana riembo pikipiki mondo mi kik odhi e puodho. Thothgi ok ohero weche mag puothe. Wuoye gi rawera mang'iyi sani, nyise ber timo tich mar ng'iyo wechego mag pur kipime kod mago mabende gihero mago mag starehe mana matin ok gidwar ni lwetgi olil kar mano to yie mondo odhi oriemb kata pikipiki to okia ni samoro puodho kae ema nyalo golone omenda kata moloyo mana moyudo e ohala mar pikipiki. Erokamano Lydia. Wachni nochakore chon. King'iyo ndalo mane wadongo kaka joma tindo, ne kaniwacho ni idwa bedo japur, to mano kendo nitimo richo maduong' ahinya. Nikech ng'ama jonyuolni nabotang'oni kaka japur, to nibotang'ni ng'at moro ma odhier kabisa e gweng'u kacha, man gi od lum, ma en gi puothe moro matin mopidhe mana bando goganda mondo okonyre godo e ode. Mano ema nisiemoni ni mano e japur midwa bedo. Koro imiyo ka yudhe kata joma tindo nobedo gi luoro e wach mar donjo e wach mar pur nikech ka notang'negi kaka japur chalo, to picha mar japur nok dhi maber gi lekne modwaro nobed godo kobedo ng'ama duong'. Koro omiyo yudhewa gi nodhi moluoro pur, mochayo pur owacho ni pur en gima oyuma. To sani watemo ng'iso yudhewa ni pur en tich kendo en tich maduong' kendo pur nyalo miyi gima duong' maber e ngimani. King'iyo jowa ma a kuonde mamoko kaka pinywa mag Kiambu, ibo yudo ka jopur e jok midewo kendo gin e jok mineno ni jok man gi gimoro. Koro en aena loko mar paro, mano miwa chien kacha. Takwayo yudhe kendo ang'iso yudhe gi jing'o ni pur en tich kendo pur kelo ber kendo kwadonjo e pur ni to wabo pidhre kendwa ma kata Nyanza wa ka wabo yudo ka waloso chiemo mang'eny manyalo pidhowa. Sani kibiro Kisumo ka, ng'eny mag alode mwachamo Kisumo ka a oko. Ok gin jopurwa ma ka. Jopurwa ka osetemo kendo yudhe temo donjo ni, lakini pod ok wanyal pidho jowa ma kowewa kendwa ni to koro chiemo ok a oko tibo yudo ka wadhi hinyre. To gima lit ni wan ema wan gi lowo kendo lope madongo kendo lopewa gi ng'enygi pok oti godo ahinya. Kendo kwamiyo lopewa gi tich maber, to wabiro yudo chiemo mapidhowa kendo mwanyalo uso nyaka oko. Roy, bende nitiere okang' ma nyaka kaw mar loko paro. Ahero kaka iwacho ni kane itang'o picha mar japur, itang'o ng'at moro molil, itang'o ng'at moro modak e ot moro mar lum, to nitiere en sama bende koro nyaka walok paro mondo mi walok pach kijende ging'i jopur e yore mopogore. Ere gino ma bende inyalo tim mar loko pach rawere mondo mi ging'i pur e yo machielo, e yo mar ber, e yo ma bende nyalo loso ngimagi kata kopogre kod tije mamoko? Gima mwanyalo timo kende kaka wakwongo anyiso sirikal ma wan godo e Nyanza region wa ka mondo o create environment kata aluora maber manyalo miyo kijana donjo e pur. Nikech ibo yudo ka kijana dwa donjo e pur, tiyudo ka puothgi nitie but aora kendo nyalo konye kabisa kodonjo e pur. Lakini puothgi ni ka koth ochwe to pi pong'o ma pi muom aora ma donj e puothe ma keth gimoro amora mosethagre gi pidho korito mondo oyud yuto. Koro akwongo akwayo sirikal mondo olosnwa kaka aochewagi. Kaka Kisumo ka, wan gi kuonde mag pur. Anya kwano ni mokwongo en kama iluongo ni Nam Thoi mantie mana Nyalenda wa ka. Tiyudo ka yudhe owuok kendo dwa pur adier, to pi muomo aora sama koth opong' cha ma keth puothegi. To magi gik minyalo losi nikech gima dwarre en mana diking. Koro wakwayo sirikal ni be gimiwa aluora maber. Ka gineno aora mantie tie puothe, tiloso diking mamiyo koro kata opong' to pi ok dhi ma hiny puothe mag oganda matindo mosedonjo e gini. Nikech oganda matindo mosedonjo gi ema kodhi maber to jok moko mapok odonjo gi oneno to bo miyo joka mijing'o madonji machak wach mar pur ka gineno kaka wadgi dhi maber. Bende seche miwacho wechego mag pur, thothne wathoro mana paro mago mag puothe, idhi puro tipidho gimoro to dongo. Nitiere sekta mar gwen, mar ng'iyo wechego mag gwen. Samoro inyalo bedo gi puodho to mana kaka wacho cha, chal mar nyak mar lowo osekethore kendo kata item mana ni time ang'o to ok onyal bedo maber. Goye mbaka e wi pith mar gwen. Ang'eyo ni ma bende en sekta ma bende in gi lony mokalo. Inyiswa matin kotenore kod mano. Pith mar gwen en pith maber ahinya kendo mae pith ma ibo yudo ka ng'eny mag yudhewa nitiere. Gwen inya chak us ka en ndalo achiel. Koro wan gi yudhewa molony mane e uso nyithi gwen. Kendo uso nyithi gwen ni be en aena ohala maber kabisa. Ang'eyo osiepega mang'eny kochakre Muroni nyaka Nyakach nyaka Seme matiyo atiya wach mar pith mar nyithi gwen gi. Ni gitimo hatching, kizungu luongo ni hatching, gitimo, giloso, gikawo tong' to giketo e machine to golo nyithindo to giuso ne ji. Wan kendo gi pith mar gwen mar gweno michamo miluongo ni broiler. Ma be en ohala maber matimre e gwenge ma Nyanza ka kendo sani otende mang'eny ibo yudo kichamo gwen mag broiler gi. Kiwuotho kata kidak Kisumo ka, ibo yudo ka e lak ndara iuso gweno. Wan kendo gi gweno manyuolo tong' ma be en ohala maber ma yudhe be osekawo teko kendo donje ni gipidho gwen ma golo tong' kendo giuso. Pidho gweno ni wan kendo gi kienyeji improved ma sani koro omedo mijing'o mar gwendwa machon ka gi gweno mar broiler to oriwgi to koro gikelo miluongo ni kienyeji improved. Ma be en pur mar gwen ma sani ogandawa osedonje kendo gitemo kendo gidhiye maber. Gweno en gima koro kiseyudo mana kama onyalo dake miyudo kaka inyalo miye liet kapod gitindo kendo kaka inyalo miyogi chiemo. Gima hinyowa ahinya en ni bech chiemo mar gwen sani otemo idho malo matin. To kamano kaka wan ojende ma mosedonjo sani, wan gi timo feed formulation mwatiyo gi gigo ma wan godo kaka ochong'a matindo tindo ma wan go gi bando to warego tiriwo to kendo waloso chiemb gwen manyalo koro subsidize bei man kidhi e agrovet tiyudo ka sani chiemb gwen beche ni malo kabisa. Ahero kaka iwacho ni nitiere chiemb gwen mokaw machalo ochong'a gini. Mago apani gin gik ma bende yudre ayuda e aluora mar Nam Lolwe. Ka opogore kod manyo chiemb gwen ma bende sani nyalo bedo ni nigi bei mamalo lakini rawere winjo e yo makare, ginyalo tiyo gi ochong'a go e pidho gwen maggi. Gonwa mbaka kendo e wi alode mag kienyeji. Thothne iyudo ka kiwuotho kata e aluora mar Nam Lolwe, gin mana alode mag skuma, spinach, magi ema oganda thoro pidho. Nyiswa kit alode mag kienyeji gi, mago ma bende nyalo timo maber ahinya to e aluora mar Nam Lolwe kata kuondego ma bende osetime e chenro go mag pur. Pur mar alot mar kienyeji e pur ma anyalo wacho ni nigi pesa moloyo alode mamoko gi. Nikech alode mag kienyeji machalo kaka dek, Osuga, bo, mito, susa. Magi alode ma kendo sani idwaro kata dwarore ni wacham mathoth ahinya. Kendo iyudo ka alode gi gin alode ma boost immunity wa kendo miyo wabedo gi teko mar del maber. Kendo alode gi gin yath. Kiluo wachon, joma chon nowacho ni alodewa machon gi ne gin yath kendo miyo kendo ibedo mabor gi daktari. Koro alot kienyeji ni en alot ma pidho yot. En alot ma dwaro mana pi matin kendo okawo ndalo matin mondo ochiegi. Alodewa kaka dek gi bo gi mto gapoth, magi alode ma kipidho to kawi mana dwe achiel kende to en alot moseromo kendo itere chiro. Kendo daher ni ma ema ng'ato madwa chako pur, ichak galot mar kienyeji kendo ibo neno ber mar pidho alot kienyeji king'iye kaka ohala e pinywa mar Nyanza ka. Roy, bende seche ma bende koro timo tiegruok makare timo tiegruok ne jogo ma bende koro dhi tiego jopur, ang'e ni nitiere seche ma tiego ng'ama osebedo maduong' nyalo bedo matek. Samoro inyalo mana tiege ka en mowuok oyieni ni odwa ni mondo itiege kendo kaw puonj ma bende idwa miye. Bende iparo ni piny owacho ma pacho ka ahinya to e yor somo oseketo okenge makare maneno ni nyithindo kata mana e skundewa ichak nyis ber timo weche mag pur chon, koso wang'iyo mana wechego mag donjo e apisi, mago mag kata bedo japuonj, bedo daktari, kato waweyo mago motenore kod pur? Sani kaka nawuocho nawacho ni wachoko yugi kawuok Kibuye kendo watimonegi compost manyiwa. Mae atimo gachiel mar skul miluongo ni Highway Primary mantie Kisumo ka. Kendo gimiyowa thuolo mar wuoyo gi nyithindo e skul kendo ng'isogi kaka itimo gini. Apani kata somo mokel sani be aneno ka temo miyo nyithindo matindo ler e yo mar pur kachakre ka gitindo. Kendo amor ahinya nikech ma biro konyo nyithindwa momiyo sama koro gidongo cha to ging'eyo ber mar pur. An gi geno ni puonj mokel sani miluongo ni CBC ni dhi konyo nyithindwa nikech aneno ka agriculture be gikete achiel kuomgi e weche ma gidhi puonjo ahinya e skundewa. Kendo kidhi e skundewa ibo yudo ka gin gi 4K club mang'iyo weche mag pur. Kaka kidhi Highway Primary ka gin gi 4K club kendo nyithindogo puonjre weche mag pur kendo ka wadhi kacha watimo waloso manyiwa gi gigo ma wan go mwayudo alwora gi. Gineno ka nyithindo nigi dwaro mar ng'eyo. Kendo ma aneno ka gima ber ahinya biro konyo pinywa kendo biro konyo ogandawa mag Luo. Bende iparo ni skunde mago ma bende nitiere ahinya to e bombe madongo, bende iparo ni nitiere ber dhi puonjo nyathi weche mag pur? Nyathi ma bende koro kata mondo mi one puodho en gima tek. Ere kaka ineno wachni? Lydia, sani puodho ok wang'iye mana ni en puodho mipuro cha. Sani kata kidhi e gwenge ma town ka tiyudo ka ji opuro nyaka ewi gorofa. Ni wan gi modern farming technology mikawo mana pipes moko matin tiketo tinya yudo ka kata e balcony ni kama intiere no inyalo loso chiembi ma kendo inyalo chamo e ot gi jogi. Koro miyo aneno ka town ka be kama ber ahinya mondo opuonj jowa wache mag pur. Sani wan nyaka gi pur miluongo ni corn garden system. Corn garden system ni en pur ma koro ipuro kibiro malo. En pur ma waidho malo ewi yamo, ok wa concentrate e puodho. Kendo ma wa encourage jok ma odak e town ma iyudo ka isegero kata udi moro kata idak e landi to space moro odong' matin. Koro space modong' matin ni inyalo kete corn garden ni tiyudo kinyalo pidho giki kendo ipidho iloso kitchen garden ni minyalo tiyo godo e ot. Adwa kiwacho ni koro oganda chako tiyo gi kor yamo mondo mi koro gichak wechegi mag pur. Ang' ne mi jogo mantiere gi maua e udi ochak kawo kaw alot ogol maua mondo oket alot kacha mondo ne ni en bende oyude gimoro. Ka koro watieko Roy, wuoye gi kijende ahinya to e kit e kin e wi bedo e opara manyime eno ni ok giweyo ne weche mag pur ne jodongo kende pacho kocha. Iyudo ka rawere wuok e pacho kendo gidonjo e bombe mana kaka nwasewacho seche mokwongo cha. Inyisgi wach mogik koro watieko ahinya kotenre gi mago mag pur, ka bende inyalo jiwogi kotenre gi kit kothe mowinjo bed ni wayudo. Ayudo ka ng'ato odhi okawo kodhi to kodhi mokawo ok en kodhi makare. Ang' nitudwa mbakano matin bende gi kit kodhi mowinjo bed ni oganda kawo kata jopur kawo seche bende koro gidwa dhi chako wechego mag pur. Erokamano. Anyalo kwayo ojende matindo mawuok e gwengewa ma Nyanza region kata dala kadhi manyo tich e boma. Iyudo ka tije mimanyo e boma gi be sani gitin. Koro ema yudo ka ojendewa mang'eny kowuok e dala ni odhi manyo tich e boma to end up ni en Kibera kata en Nyalenda, Islam kamoro to oonge tich to koro kata kaka otim onge. To skul be ong'e nodhi koro ok odwa dhi bet dala nikech sombe be oneno koseidho. Akwayo ni waketuru sombwa piny sani to wang'i ni wan gang'o. Kiwuok dala to un gi puodho dala to Nyasaye bogwedhou, un gi aora moro mokadho machiegni gi but dala. Sani wanyalo puro kendo pur ni nyalo pidhi kabisa moloyo mjengo kata dhi yudo tich moro matin michul pesa matin e Nairobi. Iboyudo kithagri Nairobi, mano inya winjo maber gi dala. Koro waduokuru speed mar ringo Nairobi kata ringo Kisumo piny to waduoguru dala kendo wati gi puothewa ma koro waweyo mabunge e gweng' ka. Kodhi maber kendo kodhi manyalo ritowa e pur gi ohala en kodhi ma obedo satisfied. Kodhi mopuodhi ma opuodh gi sirikal. Wan gi kothe mabeyo beyo mopuodh gi sirikal. Ma ka ang' idhi e agrovet kacha ni idwaro koth skuma to nitie koth skuma maber. Kidwaro koth dek yudre. Kidwaro koth apoth yudre kacha. Koro watiuru gi kodhi mopuodhi maber kendo ma nyalo nyayo chiembwa bet mang'eny mamiwa mwanya chame e ot kendo kata mwanyalo uso. Bende iyudo ka samoro ka rawera ochomore kende gi timo tich mar pur kata pidho gwen, samoro nyalo bedo matek to giwacho pile ni riwruok en teko. Nyiswa ber biro kanyakla kata yore ma raweregi nyalo biro go kanyakla mar neno ni gibedo kod thuolo makare mar dongore kokalo kuom yorego mag pur kod pith mag gwen. Mana kaka iwachono, riwruok e teko kendo gimoro amora iwacho ni kuwuotho ma ji mang'eny to ibo dhi mabor to kiwuotho ng'ato achiel to ibo dhi machiegni. Koro sama uriwru no ibo yudo ka onge nitie gimikia to ng'at moro cha ong'eyo. Koro ukonyuru gi paro. Sama ji ng'eny ibo yudo ka ng'ato ang'ato nitie mong'eyo. Koro sama uriwru muriwo paro kamoro achiel ibo yudo ka ing'eyo mang'eny molo kaka ning'eyo ka in ng'ato achiel. Koro akwayo yudhewa be ni kuonde mwapurewagi be wabede gi grube. Sama wabedo gi grube ni yot mondo konywa nikech sama wan e group kata ka wan gi sani organization kata NGO mabiro dwa konyo weche mag pur, ok bi gikonyi ng'ato achiel. Gibiro konyi ka uriwru kanyakla. Emomiyo sani wakwayo yudhewa mondo wadonjuru e riwruok mag jopur ma wantiere godo. Kwang'iyo Nyanza ka sani wan gi riwruok kata Kisumo ka sani wan gi riwruok ma oriwowa kaka jopur mang'eny. Wan gi CBOs mang'iyo weche mag pur. Wan gi grube kaka SACCOs gi cooperatives. Sani ka in japur gweno kendo idwaro ohala kata idwaro market mar gwendi, wan gi cooperative Kisumu ka miluongo ni Victoria Kuku Cooperative. Ma ng'iyo jopur matimo weche mag pith mag gwen kendo gimiyi thuolo mar yudo kama inya use gwendi ni e yo mapiyo kendo iyudo pesa e yo mapiyo. Koro wariwre uru, kik itim gimoro kendi. Iwacho ni kitimori kendi ibo hinyri. To ka utimo ji mang'eny ming'iyo kuma ji mang'eny nitie, inya yudo paro moro mane ionge go makonyi medo ohandi ni bed dhi mbele kabisa. Erokamano Nyaroi kuom loso thuolo kendo go kodwa mbaka. Kopo ni nitiere gi wach mogik ne japur ma piny Kenya kata jopur ma kaluo, inyisgi wach mogik ka koro waloro. Gima anya nyiso jopurwa ma joluo sana sana kijende ni wadonjuru e pur to wadonjuru gi paro ni ok wang'i koth kende. Wadonjuru gi paro ni wanyalo puro makata koth onge. Makata ka koth obudho kaka obudho ni, to alworawa mantie tie aora, tie aora, tie nam nyalo golo chiemo mapidhowa. Kendo akwayo sirikandwa ahinya ahinya ma counties ma wan godo machiegni kochakre Migori nyaka Siaya ni wamiuru jopur teko. Wabomiyogi teko mana kwa create resources mabeyo manyalo konyogi mondo giendeleza weche mag pur. Wang'iuru kuonde machando jopur momiyo jopur mosedonjogi medo hinyre. Ka en wach mag floods wanyalo geng'ogi. Ka en wach mar yudo tiegruok moloyo be wanyalo facilitate wechegi mondo jopurwa man piny ka oyud tiegruok mamiyo gibiro malo. Kwatimo ma to wabo yudo kendo ka purni bokonyo ogandawa mar Luo kendo bomiyowa wabedo e atamalo kabisa. Bomiyo kendo yudhe yudo tijegi magiloso kigin maginyalo kata ndike jomoko makonygi. Erokamano. Erokamano Nyaroi kuom loso thuolo kendo goyo kodwa mbaka nyakwar Mogajwang'. Mano kanyo en Roy Otieno, jalony e wechego mag pur, ka bende wagoyo mbaka e wi ikruok mago ma bende owinjo bed ni jopur keto. Nanyisi kacha ni migawo mang'iyo wechego mar kor lwasi osewacho kanyo ni koth dhi biro, to kata kamano dhi biro matin nyakwar Mogajwang'. Nwang'iyo okenge ma bende nyaka japur ket kare maneno ni kata obedo ni koth tin to wantiere buta mano kanyo nam Lolwe kama bende wanyalo yude pi mano mar ole kata kuoyo e puothego. Ageno ni yudo puonj makare ahinya ka in japur, gin puonj ma bende koro owinjo bed ni dhi tiketo e tim kaka owinjore. Erokamano kuom kete mana ka rameny piny. Nyinga Lydia Okeyo. Rom kanyo saa 3 e weche manyien mag Oimore. Weche ma